inyalo timo giri moro, inyalo gero ot, inyalo chulo, inyalo tero bando me ikungono, inyalo miyo skul to ng'ado ni ewi fees monego ichul. Or inyalo use tidhi chulogo fees. Gik minyalo tim gi bando no ng'eny moloyo ma ng'at mapenjo ni ikungo ne ng'ano. Apano dwano duoge skul mar pur. Mondo wapuonje ni pur sani wadwani ka wapuro to wapuro ka jok mago ohala. Kidhi pinje moko wawe miriambo. Iyudo ka jomoko nigi lope matindo tindo. To lope gi matindo go iyudo ka ng'ato puonjo nyithinde modhi university. To ito mekwa madongo gi penjo mani ata apuro ne ng'a. Ine mipuro ne in mondi konyri mondi medri e ngima mari ikel ngima dak mari obed maber molo kaka idak sani. Koro aparo ni gima watemo timo thurwa kaluwore gi kata riwruok ma watiyo gi jo county to kata wawegi nitiere kembe makelonwa kothe, kembe makelonwa edhegi. Be watemo luwore godo kuonde ma wakete agricultural show mondo waaye e wach mar kech mathurwa. Kech ndalo machon niyudo ka kochopo ndalo ma ji ochomo keyo kae, loche miwinjo masani ng'iepogi ringo duogo kelonwa cham. Apani ncha wasetemo maber makeyo mathurwa ne bet maber miyudo ka koro loche go wadino negi kech ka gibiro to giyudo ka wan gi cham. To mano ne kech ang'o? Nekech wasetemo matek mondo productivity mar jothurwa odhi malo. Productivity en ang'o? Ipuro eka achiel, iyudo gunde adi. Iwinjo? Koro kanye ma wasetemo apani ma program kata ma pith gi pur wasebet ka wuoye gi jothurwa kawa gi Fredi kai. Mondo watem ni mondo jothurwa oyud keyo mabup maber manyalo konyo ji. Koro mane e yo ma wacho ni wapur kiohala. Masami keto cham e puodho tigo kwan ang'o miketo tang'o miwuok go. Mana pani gima duong' kabisa ma jothurwa onego pangre ne. Kech apenjo jothurwa ni to in sami dhi puro bando eka achiel iwuoke gi gunde adi. Kech kiluwo weg kothe nyisi ni kipidho duma 43 mirito maber to negi yud gunde 30 ini yudadi. Kech yudo ka thoth jothurwa ng'ato yudo gunde kata mana 5-6 to gunde 5-6 onego bed ni yudo kipuro mana paket achiel mar kilo 2 emonego mi gunde 4-5-6 to ito samori puro paket 5 modonje eka achiel tidhi wuok gi gunde 5-6 kar wuok gi gunde 24-30. Iwinjo? Koro dwani mondo sama wach pur to wago kwan ni sama puro ni dukata in japur be dwani go kwan gi wi ni sami puro idwaro mari michamo namba 1 kech mane gima wadwaro ni sama puro to wago kwan ni ana wuon ok adwa rundo. Samo kidwa rundo ka an gi jogena achamo gunde adi. Ko kisego kwan gunde michamo go to go kwan ni okay sama keyo gunde ga machamo ka aketo kando maga teres to. To ma excess gi obligations mage man godo gi dech mane man go madwaro pesa. Koro mane e kwan migoyo tiwacho ni man mokalo machamo gi magi abro uso. To werik ni gi uso gi ni sani milum peso kasi winjo kufuku gidi ni use magi ket na pesa yeka iringi dhi uso goro siling 60-70 miwinji wacho sani gi. To kandi diponi ipiedho bando go itweyo gi maber mikano gi to jumbe 6 be okadwa tero mabor. Jumbe 6 en dwe 1.5. Bang' dwe 1.5 bech goro pod dhi mana 100 gi wi. Kech kaka ni winja wacho maler cha ni grain basket wa bando ok dhi wuoke maber. Nyalo bedo ni giduono. Ok dhi bedo maber. Kech wase wuotho kuonde go wang'eny. Koro